kachiel kowuok e kaunti ma Kisumu. Koro wadhi e kaunti ma Migori kama wayudo ni nyasi mar Mashujaa Day bende dhi nyime alap ma Migori, ka nyasi ma bende ochopie kod gavana ma Migori Ochila Yako. Kwan oganda mathoth mochope nyasi gin nyamrerwa mawuok e kaunti ni. George Juma, ka intiere e kaunti ma Migori, inyalo nyisowa ni to chal nade kwan mar ji moyuoro? Chal nade e kaunti ma Migori? Kamano Milton, nawinjo makare kowuok e alap maduong' ma Migori, kama bende koro nyasi ma Mashujaa obago odiochieng' ma kawuono. En nyasi mochope kod jotelo mopogore opogore ma oting'o gavana ma Migori Ochila Yako kaachiel kod county commissioner e kaunti ni David Gitonga. En nyasi ma bende kawuono jomomi pek, nyasi momi pek en nyamrerwa CHVs ma bende osebed ka koro idhialo kuom tich ma gisetiyo kuom higni mathoth. Ka kaunti ma Migori dakika machuok mokalo gavana oyango CHVs kata nyamrerwa maromo 2,861 kod achiel ma bende ko bro konye chwalo thieth e konde duto e kaunti ma Migori, ma bende chenro ma bende ong'ere kaka UHC ma igeno ni koro bro neno ni chenro mag thieth obedo makare nyaka e kor gwenge. Antie ka kod moko kuom nyamrerwa ma bende osetiyo kuom kinde malach. Wadang'eyo ni to odiochieng' ma kono bende nyaka sani koro wadhialo gini e kinde mokalo weche osechalo nade, gisetiyo nade kind oganda, to pek mane mosebedo kama koro wagikene be gineno ler kodhi mbele ta ahinya chenro mag thieth ka gitimo e kind oganda. Adwa ni mondo imiya kod achak kod achiel mokwongo, adwa ni chori machiegni kama, adwa ni chori ka king'iyo kacha cham, adwa ni chakna gi nyingi. Kawuono chieng' ma kawuono idhi alou oyango ahinya kaka jogo mosetiyo kendo oganda. Adwa ni chakna gi nyingi tikona ni setiyo nyamrerwa kuom kinde maromo nade? Nyinga en Jackton Odundo, awuok e Saro CU e Migori County e Nyabisawa location. Mokwongo adwoko erokamano odiochieng' ma kawuono kidhi alowa nikech wasetiyo kuom sani ke an wasetiyo higni 14 nyaka ne chak gini. Koro kawuono ka odhi alwa to wadwoko erokamano maduong' nikech gini kane wachake kane wan community health workers, kendo ne giduogo ma gichenjwa ma wabedo CHVs sani, kendo koro gidhialowa koro iluongowa ni community health promoters. Omiyo kawuono gi promotwa nyaka gibag kata mineno mating'e ng'eya ni wating'o kendo wadhi konyo godo raia. Tiyo nyamrerwa higni 14 mokalo gi tiyo nyamrerwa sani ne chalo nade higni 14 mokalo? Higni 10 mokalo ne wathagore nikech ne wan volunteer kendo ne watiyo atiya maber kabisa kendo ne wakonyo community, lakini ober nikech okonyowa koa kuro nyaka sani nikech joga waduto ne wakonyo kendo ka gidhi osiptal to ng'ato odhi othiedho gimong'eyo. Kuom higni 10 sama koro wawuoye midhialone, be uchopo kamoro muneno ni koro tich mutiye kind oganda oyangi, gimuyudo kuom piny owacho en man madhi konyu kaka joma osetiyo kuom higni mathoth? Gima wayudo kuom piny owacho ber, odhi promotwa matin, lakini pod wadhi mana timo kaka ne watimo cha nikech kwado waweyo raia machien ng'ewa kucho dikoro tuoche wuok mang'eny ma dikoro konygi. Koro sani to kaka gidhialowa ni waneno kwa dhi konyogi maber. E kinde mar tiji mar nyamrero midhiero mage mikale muneno ni kata sama koro iyango une onego be ni konyu mar neno ni uchwalo wechego mag thieth makare ne oganda? Midhiero ma wakale sana nyocha wan gi pek nikech samoro yudo ka ng'ato tuo kata ka kochope osiptal onge, samoro osiptende be nitiere mabor, lakini sani osiptende osodo kodwa machiegni. Koro kuom mano ne wakwayo mana ka yedhe nyalo bedo osiptende to midhiero ma wakale mang'eny ahinya dhi bedo maonge. Erokamano wakawo kama machielo e bi machiegni. Adani chungi ka king'iyo kachacha. Mana mape chako gi nyingi to isetiyo nyamrerwa kuom ndalo maromo nade? Asetiyo nyamrerwa kuom ndalo mang'eny, nikech nachako nyamrerwa gi joka Health Bamako Initiative 1994. Tasetiyo katiyo atiya maonge gimoro. Najitokeza okuongo noluongwa ni CHW. Watiyo kochopo kama wachope CHVs be pod nyadhi mna mbele nikech kisejitokeza ni nyalo konyo ganda to koro nyaki konyo ganda gi chunyi te nikech yie konyogi kendo gibende giyie kuomi, kiwuoyo kodgi to giwinji, kiterogi kama na to giwinji, kata kikogi osiptande be giwinji nikech tinde koro gisebet ka ging'eya. Koro tich to sebet matek, lakini wasevumilia kwa muda gote nyaka sani. Tiyo nyamrerwa higa ma 1994 ne chalo nade gi tiyo nyamrerwa sani? Midhiero mane mukale kandi cha kipimo gi sani? Macha ne wan kama tek nikech itiyo to gimoro be onge, to be ji koro ng'eyi ma sama tin iluongi, sama tin ipenji wacho gimoro amora miyudo to onge. Yani koro jitokeza ni koro akonya na aseyie ni anyalo konyo, ji bende oseng'eya. Katigo kodi, ang'o mosejiwi? Ma higni mang'eny itiyo monge chudo. Ang'o mosejiwi momi dhi nyime koti nyamrerwa kuom kinde gi te? Gimosejiwa en
awuon chunya gi parona na yie maketo kuom tich mana atiyono nikech kana achake to koro naneno ka oberna be ok adwa we nikech aseng'iyo kode koro adwa na wuotha mane engimana koro jibe ohera koro jibe miya luor nikech koro ging'eya koro akonyogi to mane e ber maseneno nikech omiyo ang'e ji mang'eny ang'e wuoyo ang'e riwo ji ang'e riwora gi ji. Erokamano kuom paro machielo erokamano wakaw pach ng'a mogik be machiegni okamano adwani chorika adwani chakna gi nyingi to isetiyo kuom ndalo maromo nade tich nyamrerwa. Okay, gi nyinga iluonga ni John Diego. Asetiyo tich nyamrerwa kuom higni mokalo 10. Atiyo Nyarongi Siyu, villages matiye atiyo Migingo gi Sunkago. Yes. Safar osechalo nade machuok chak ni bedo higni 10 nyaka sani. Nyaka nachak bedo higni 10 shida ne nitie nikech kor gwenge ne pok ji ong'iyo gi tich mar nyamrerwa. Dhano ne odak marach. To kaluwore gi training seminars ma seche moko iterowa kuhusu ler, chope kaka chope ne onge. Miyo cholera outbreaks ne ng'eny. Ne wadhi wuoyo gi jokor gweng' ma jogi koro at least gineno muhimu mar gero cho, mar bedo kod cho, mar loso pi maler ma gimodho, ma koro tuoche mang'eny mag ich, mag cholera mikelo kod chilo orumo. Kendo koro dhano neno ni onego gidag ka e ngima maber kendo kuom ler. Kawuono yango kata idhialou kama piny owacho gikeni be unono kodhialu e yo makoro no kuchopo kama kare be miu gigo makare manyalo konyou chwalo thieth ne oganda e kor gwenge. Osiepna kama gikeni ma waluongo ni Sa Nyasaye. Wawacho ni Sa Nyasaye is the best. Koro wawacho ni wamor kabisa kuom dhial modhialwago nikech ing'isowa ni national government oriwore gi county government kang'iyo kendo gimiyo wanying. In fact chon nyocha wan CHVs tiende ni community health volunteers to sani wabedo promoted to CHVs community health promoters. We are going to promote communities e weche mag thieth kendo gimiyo wa gik maroteke mapimo kit tuo moro amora nikech ng'ato nyalo bedo ka tuo e kor gweng' kacha en gi pressure en gi tuo mar sukari diabetes to ok ong'eyo to gik momiwa mag pimo wadhi pimo gigo kendo wadhi ng'eyo kit gima chando ng'ato pressure ng'ato tuo sukari gi gik machalo kamago to wadhi refer gi kama owinjore kaka wadhi bedo directed gi doctors. Erokamano ahinya kinyalo winjo mago ne nyamrerwa bende nyaka sani kod dhiale nyasi chieng' makawuono winjo kaka iselero midhiro man gi kale kinde mokalo kata kamano nyaka sani wan gi ntiere kod geno ni lokruok mabende koro bire migawo mar thieth koro dhi konyogi to ahinya mondo koro gichwal weche mag thieth makare ne oganda e kor gwenge duto e kaunti ma Migori mangima. Erokamano ahinya koro ni to yiena mondo akaw yweyo ka waduogo pod wan gi mathoth motudore gi weche motimore e pacho ka kik idhi mabor.